kodwe TV. Amor ni kauno wayudo nafas mar wuok kodwe dier romo mar Devolution Conference mar 4 matimore sani. Mawacho ni wach story marwa mar devolution ang'o mosetimo ni ngima ni oseloko yo machalo nade. Tamor bende mando wacho ma Kisumo weche mosetimore Kisumo nikech Kisumo ne wawuok ne watimo gik mokaboro. Achiel ne ni wadwaro ni wabed gi chiemo kaka oganda. Ang'e ni ma en gima omako Kenya mangima, en gima omako piny te bende. Ni by the year 2050 ka ok watang' to ok wabi pidho jowa. Mana achiel kuom gima ne waketo ni wadwa watim kanyo wasetime maber. Ok awach ni gik moko oserumo. Wamiyo ji kothe kendo wayiero negi kothe mabeyo monego bed ni chiwo, to ok mi ji te imiyo gi selectively, iyiero jogo mimiyo ma vulnerable to gi areas ma waparo ni ginyalo chieke. Nyocha ni wamiyo ji fertilizers mondo wanego wa increase productivity mar cham mondo chiegi orure, nikech ji yiero fertilizer maricho ne soil mikete. Koro nyaki pim soil to gi fertilizer mikete, koro imiye gima ber kode e sano. Wasemiyo ji dhok, wang'iewo dhok 76 mwamiyo women groups, yo groups moko oseyude dhok 76 makelo chak mondo waloka ne breed mar dhok matiyo man thurwa mondo ji owuoge dhok mikwakwaya pile pile to onge chak magolo. Sani ne wang'iewo tingni ma inyalo mi ji mondo purgo e nengo mapiny mondo ji mang'eny opur. Tingni gi ne tin wang'iewo 7. Nyocha ni to ne wa team up gi national government wayudo tingni 25 mane midwa tigo e kuonde mag mchele. To onge gima monowa agricultural mechanization mondo wamigi jo areas moko ma wadwaro gi ndalo ma mchele ok ti. Koro gin gik matiyo. Mano gik mwasetimo area no, kendo aneno ni gin gik mabiro konyo jothurwa kuma dhieni. Ok anyalo wacho gik moko te, tawacho mana matin. Mar ariyo mane wachako timo en ni wadwa ni Kisumu industry odongi. Iluongo ni industrialization. Mondo wabed gi kembe mang'eny noringo koa Kisumu, odok Nairobi, odok Mombasa, odok Thika. To gima ne wang'iyo en ni Kisumu ni en e chuny East Africa, kendo chuny Eastern Central Africa. Omiyo ne wadwa ni industries oduogi, nikech ng'ama wagogo ohala maduong' sani e Kenya en Uganda, en Rwanda, en Burundi, en Democratic Republic of Congo. To gik miuso ne jogi iloso Thika, iloso Nairobi, iloso Mombasa, ai tikete loche madongo no kitero. Waneno ni ka factory chego biro Kisumu, to gigo koselosi tikete nam, to kosekete nam to chopo kuonde gi duto, nikech nam ni okwako pinywa mar Eastern Central Africa kate. Mano gima wasetimo kendo aneno ka gino bear fruit. Waseyudo kembe mosebiro. Achiel kuom gin Crown Paints moseketo factory Kisumu, nikech gik ma giuso Mwanza gichulo $1,500 per ton mondo ter. To ka en Kisumu gibiro chulo $100. $100 tin kendo biro medo gi ohala mang'eny nikech gibiro Kisumu. Nitiere kembe mosebiro maloso ndigni, maloso solar, maloso steel, mago osebiro Kisumu nikech gidwaro ni giter gigegi e loka mar Eastern Central Africa. Now, core industrialization yadwa nang'isu ni wan kaka Kisumu ne waneno ni gima nyalo miyo industries obi Kisumu mondo mi jowa employment en enabling environment. Kisumu ng'e mane weche koko, kite, ang'o kide medero. Ni kidhi Kisumu to kidi sani bende pod wan gi challenge mar cartels ma hinyo ji kendo mamaji lope, mamaji gik makamago. To sani gima wasetimo Kisumu ne wase create
gima dho kisungu luongo ni enabling environment. Enabling ni gima miyo industry nyalo dongo. Kisumu, lwasi makare. Erokamano jaluoni omedona. Nikech lwasi makare no ema biro miyo industries wuok Mombasa, wuok Nairobi, wuok Thika mondo bi Kisumu. Momiyo gisechako biro. Bende ung'eyo ni lwasi makare no koro oseketo Kisumu ni wan e namba 1 e Kenya of the counties. A report manyocha jo World Bank ogolo miluongo ni ease of doing business. Yo ma itimogo ohala mayom ni Kisumu ema nigo. Kendo wan namba 40 e piny mangima ipimo gi pinje madongo kendo gi cities madongo in the world nyaka New York gi wan namba 40. Omiyo mano en namba maber motamre gi nono, to waneno kwa wadhi nyime. Sani nyocha report moro World Bank ochako golo ni Kisumu is the fastest growing, ene mo grow mapiyo kuom industry. To mano nyiso ni gima watimo chakare en adier, nikech industries maduogo gi kare en gima biro. Omiyo mano gin gik madhi nyime. Namba 3 mane wawuok nwaloso en ni wadwaro ni wabed gi tourism motegno Kisumu, tourism and trade. And tourism ni en ni wase manyo gik manyalo kelo ji Kisumu. Wang'eyo ni waonge pi ma ji dhiye Mombasa chande manigi migoyo abal ni, nikech marwa cha nigi ginene Nyangiri gang'o girigo. To gimwatimo en ni culture tourism en gima very important. Wadwaro tourism mawuok e events matimore luo kitgi gi tembegi. Mano gima duong' kabisa. Kendo mano waseyudo gik mang'eny ma joma ne ok ohero mabiro dhi kelo. Achiel kuom gi ung'e nitie thim lich ohinga kata onge Kisumu kamano. Tourism ni wang'iyo region mar piny luo ni te nyaka Kakamega, nikech a tourist kose biro to obiro ndhenyore Kisumu modake, nikech an man go tende maber. To kose biro to odhi oringo Kisumu, oringo dhi Siaya oduogo, odhi Homa Bay oduogo, odhi Kakamega oduogo, odhi Bungoma oduogo. Uwinjo magi biro kelo tourist mang'eny Kisumu. To ing'eni tourist achiel ndiko ji mang'eny. Emomiyo wang'eyo ni mano biro miyo nyithiwa bedo gi employment motegno. Mar 4 en ni wadwa promote talent mag nyithiwa. Ing'eni jaluo ni ong'ego opira ndi, tamen ong'e gik mang'eny. To gigi watimo kidala, ok wanyal dhi go Olympic. To wang'eyo ni gigi nyalo miyowa pesa. Koro gima watimo Kisumu en ni sani koro watimo gimiluongo ni scouting. Wayiero gik ma wadwa ni ji otim. Jo ong'e goro ong'e timang'o. Koro kanyo gima setime en ni waseketo gigi groups ma wadwa ni mondo watigo mondo promote gini. Achiel kuom gima waseloso a cultural center ma wabiro kete piem gi gik mopogore. Sani waketo piem e wer, piem e piche, mage mabiro miyo wa identify jogo ma wapani beyo mondo waus ne clubs madongo manoko kucho. Mano biro help mondo change gima majo Kisumu. Mara beach and technology. Ini technology iwinjo ka wawuoye e kacha ni wadwaro ni watigi technology mondo kony gik moko duto mwatimo, mondo wami service gik mathoth. Sani kata kanyocha wan e ODM ka inyalo ma register as a member of ODM e simbi tichung' ka. Idi adhiya tep ting'adi siling' 5 kende tise register in a member. Onge gima chuni nyaka dhi Nairobi mondo idhi manyo range house eki register. Tinde magi gintie, mane technology mwawuoye. And wachako puonjo yudhe e gigi mondo ging'e kaka ginyalo develop applications. And nyocha waneno ni kata jo class 8 osechako develop applications. Kendo applications mitiyo go maber. Ayudo ka nyithiwa nigi talent kendo they are technologically savvy. Ginyalo timo gigi maber kendo mapiyo, kendo mano miyogi pesa. To moloyo wadwaro technology manyalo run government. Wadwano run Kisumu, run governments 13 mane region
mano gima very important. Mago gin gik maringo kendo dhi nyime. Mara auchiel en education wang'eyo ni konyo ngima ot ka ot, kendo ma en kama although ni education ne ok devolved, to ne waneno ni kamomiwa ECD nyaka watim moko manyalo konyo jowa. Emomiyo wachako programs ariyo maki primary gi secondary schools. Ne achiel wamiyo ji bursaries mana kaka CDF chiwo. CDF nigi mathoth, wan bende watemo mondo wachiwo 2 million per ward e bursary mondo nyithiwa odhi e skul, nikech wan gi rem dhier ng'eny e piny. To mar ariyo, nyocha wafwenyo ni kare be nyithindo mariek mae poor families ma jonyuol gi odhier bende nitie oko ka we skul madok go kite, to gi nyithindo manyalo somo mabed daktere, mabed engineers, mabed ang'o. Koro nyocha wachako scholarship program ni sani ni wachako higa mokadho. Higa ni koro an gi nyithindo 530 machulo negi fees gi gik moko te, onge gima jonyuol gi chulo. Kendo higa manyien imedo gi, wakawo gi e ward ka ward, nyithindo aboro. Omiyo ma aneno ka biro dhi mabor. Ka de wan gi pesa mang'eny en kama nitie need mane onego bende wanyalo medo, tang'eyo ni kaka wadhini kendo kaka biro dok e 2022 ni 2017 ni wabiro medo ni pesa mondo donj kanyo, nikech ka Raila Amolo osedhi odonjo kucha, ting'e ni koro pesa mabiro e counties biro bedo mang'eny, nikech nowachwa ni 50% nyalo malo kaduogo piny. Mano en kama ki kendo wadwano bedie. To education achiel ni wan in charge of ECD ka wasegero skunde moingo 100. Ing'e ni kidhi skul mar primary school kidonje, dhi primary school mora mora, ka ok en ECD manyora ngumo gero, to ot marach mogike mimany mane kama nyithindo onego bed ni somi ECD no gin klese maricho moko los go panga mamineme chame nyithindo. Mano wasechako, koro wasegero classes moingo 100. Ting'e ni wan gi skunde 750 primaries monego gere gigi, to pesa tin, koro wagero mana matin kaka pesa yudore. To kama wagede enrollment mar ECD oseidho malo kabisa. Moko ne nyithindo nitie 20, sani nitie nyithindo 100. And in addition, nyocha kendo wachako feeding program, nikech nyithindo gi wadwa ni mondo concentrate obede skul nyaka odhiambo, mondo jonyuol gi obed ni nyalo timo tije mamoko ka ok ni koro girito nyithindo e dala. Koro irito gi tipuonjo gi. Wadwa skunde mwaiko gen e model classroom mantiere kama gininde, kama gisome, kama gituge, kendo apani mano ber ahinya. To koro ka wamedo gi feeding program, sani koro wamiyo gi chiemo saa 6, kendo mana neno ka ber biro miyo nyithindo bende enroll, kendo nyithindo tegno, kendo nyithindo concentrate e gik mipuonjo gi. Gima chendo en ni ka nitie primary school mantie ja class achiel gi ja nursery be giromre aroma, koro joma ni achiel ka be dwano but wabiro neno yo mamano meniyikogo. Now, mara abiriyo en health ka ing'e ni wan kaka county ma Kisumu, and indeed e Kenya mangima sani wan gi strategy manyien ni wadwaro gimoro ni community health strategy. Tiende ni wawuoyo kacha e geng'o tuo. Wa invest e geng'o tuo moloyo rito ni nyaka ng'ato bed matuo. Emomiyo wa spend siling mang'eny health centers mane gwenge mondo wageng'go tho nyithindo, wageng'go tho mine, wayudgo tuoche chon kapok odhi mabor, nikech wadwa ni gibed gi equipment bende motegno. Kendo wan wasetimo maber moloyo gimidwaro e UN ni osiptal onego bed kilomita 5. Wan wasekete 3, moko 2.
Omiyo aneno ka kanyo wadhiye maber ni ka wasegero gigi, ka wayudo siling maber, to koro gima biro dwa timo ne an abiro employ doctor ema dwa kete dispensary, ok ni rito bet ku. Family doctors adwa no obede kor gweng' mondo othiedh community. Wadwa ni ng'ato ka ng'ato ong'e community joma nie community no te gi gik mathagogi mondo ka nitie problem tikonyogi ali. But of course nitiere nyamrerwa bende ma watemo strengthen mondo konywa identify tuoche maricho to gi kido mabeyo mag prevention mwadwa nobedi e gweng'. Ni nyathi konyuol to nyaka dhi chuoye ginene, nyaka chanje gi kaka mago gin gik ma important. To gima raboro ma very important oriwo gik mang'eny. En iluonge ni enabling environment. Iluongo en infrastructure, en roads, en fiber optic muneno ugogo simo ni, en pi ma jogweng' modho, gimoro amora ma konyo development, ma support development. Onywandre. Kanyo wasetie kabisa. In fact Kisumu wakedhi waseloso yore kilomita chiegni 6,000 mag yore matindo mang'eny kabisa mondo te gweng' ka gweng'. To kanyo pod pesa tinie nikech samoro iketo siling mathin e yo tidwa ni pesa obedie mathoth. Wasechako kanyo waringogo. Yore moko waseloso mabeyo, moko setem, moko be wadwa ni ka olos yo to pokete culverts. Koro magi koro gin gik ma koro iloso mos. Ang'eyo ni kasedok to koro gigi by the time atieko to an apani gik mang'eny atieko Kisumu. Koro ng'ama biro gede foundation ma waseloso motegno ma wapani biro tero Kisumu marabora. Ma e gima duong' foundation ni e ot. Ka foundation rach, mise e ot. Ka mise ni rach to ok wanyal bedo gi ot motegno. To an aneno ni mise mwaketo Kisumu en mise motegno, en mise ma ji bende participate okele paro mopogore mondo wabed gi mise motegno wadhi nyime. Omiyo an gi mor ni kawuono wanyalo bet ka mondo wawach stochwa mar devolution. Ng'ato ka ng'ato nigi stoche. Gima koro nyaka wach ne jopiny ni Rome was not built in one day gi dho Kisumu. Tiende ni devolution en wuoth marabora. Obiro chakore gi step mokwongo, odhi step mar ariyo. Kamoro ini dwaro scholarship, jaldi bende dwaro to yude. Koro wakaw ni ka ng'ato achiel oyudo to wayude wate. Nikech imbe kiny nobiri, mano gima very key. Now gimoro achiel ma wiye wilgo ma bende nyaka wang'e ni waserealize ni counties wagi nolos matindo mondo attract ji madwa mondo bio invest. Waloso economic block miluongo ni Lake Region Economic Block. Moriwo counties 13 ming'eni ane jakomgi. To gima wadwa chako go, wadwa bedo gi bank maduong' e higa ni kapok orumo. To wadwa ni gik watimo kanyakla mondo kik wabed ni ng'ato dongo moyombo joma we pull each other wayware, nikech iwacho ni riwruok yango e teko mondo wariwre ka koro wamiyo ogandawa gik ma ber kodgi, gik ma gidwaro, gik ma wapani nyalo medo dongruok e thura. Napani mano briefly mana matin kama. An gi gik mang'eny maka chako wacho to ang' wachopo dhiambo. Onge wach gavana, kapok iwuok aler moro achiel ariyo moro beber ka waketo kaluwore ni ine gavana mokwongo mar kaunti ma Kisumu. Nitie mago mang'eny mocho nosetimre kaka mikwano goeko. Diler ne jokanyanam kata jo Kisumu kaunti maneni sani endi ni to en ng'ikruok mage miseyudo, gin kuonde mage maremo osebeti, ang'o gir mosemiyo lek mane intie godo pok ochopo e wang'e kaka nitiere mar mondo mi ibed ni itiyo ne jo Kisumu kaunti e yorno endo mane uwinjrue? No, an nabiro mondo ang'e ni gik ma waseloso thoth, to kendo gik ma pod wadwa loso ng'eny. Ting'eyo ni pesa duto ok diyud kata kidwaro gimoro. Onge ot ma kigo budget ma inyalo yudo gik moko te midwaro. Ibiro mana dhi yudo gik moko moromi to koro iyiero ni mokwongo ayud siling machiemogo, mar ariyo kik awuoth duk, mar adek nyathi ate sikul, gik kaka mago. Magi gik ma pod wadilgo to thurwa osethagore higni mang'eny.
higni 50 bang' independence dongruok minyalo kwano malong'o bende onge. So omiyo gima dawach ni gima duong' ni pesa potin. Emomiyo ineno pile pile alemo ni Raila Amolo Odinga ni kiyie donji mondo higa ni wamiye ombulu mang'eny. Nyocha wuok oko ka wuoyo gi jothurwa okawo ombulu mondo wamiye ombulu mang'eny mondo odonji, nikech kodonjo to 50% ma budget mineno ni malo ka biro duoge counties. To ka pesa nitie, koro wanyalo loso gik madongo mamedo majiwo dongruok. To ang'eyo ni sani wasemulo gik mabeyo mathoth, to ing'e ni jopiny be nigi dwarogi magidwaro e dongruok, nikech ma iluongo ni participatory government moriwo ma jopiny ma wacho gik magidwarogo waneno kwa ketonegi, kendo aneno ka mago biro miyo dhi kelo improvement motegno. Mana achiel. Ariyo, system wani nyocha onego ringe nyaka piny e village nyaka e gweng'. Mano pok otimore nikech pesa ma tangi kawo ji e village pok oikore. Omiyo en gima biro dhi timore mos ka pesa ma devolution obiro. Magi an gi geno kendo an gi yie ni kaka devolution medo dongo, to gik mang'eny wamedo timo, dwaro mag jopiny bende wabiro dhi mondo ochope kare. To kapod tang'a penji achiel kuom wechego eko ma nyaka bed ne owacho kaendi kata bende wawinjo romo maduong' mar governors niendi en weche mag mibadhi masani koro thiro dongruok mag sirikande mag gwenge. E Kisumu County bende nyaka bed ni wach ni nitiere kalure kod ripode mawuok agi kacha. In ere kaka isenyalo kedo kod weche mag mibadhi to moloyo e piny owacho mari kaka governor ma Kisumu? Wawinjore ni mibadhi en gima goyo nyalo ketho development. Ting'eyo ni sirikal mar manyo kel mar bayo lokauni ochoka ji, yudo ji moa kacha choko makichoko to chik be otami ni ok iriembgi ni gin nyaka giti higni 3 kapod ing'iyo yo ma gitie. To ng'ato biro gi culture mar mibadhi oseketho Kenya mabor, to ochakore malo kubiro piny. Omiyo en gima nyalo hinyowa ka ok wang'iye motegno. To kata mane offices mineno, amira ng'eyo areas monego be ni nitie problems. Mokwongo ne wan kod area mar procurement. Gima na atimo en ni kane waketo procurement nobed achiel e ot achiel, waneno ka ni koro ng'ano nigi gik mang'eny mathoth manyalo tame tich, kendo koro mano en away miluongo gi dhok kisungu ni rent seeking. Koro mano ne wapogo, koro wawacho ni minister obed gi gweng'e, to wamiyo minister ka minister teko koro mondo supervise joge, nikech government tiyo gi ministers 10. Ok anyal ng'iyo kacha koro awegi ni ng'ato ka ng'ato ong'i kare, oti gi pesa yo maber, o ensure ni gik moko timore wang'. Mano en gima dhi nyime. To gima bende ing'e ni mibadhi moko gin perception. Inyalo winjo ni yo moro olosi, ni yo ni olosi ni to lose marach koro nyaka be no cham pesa. Oyo nyocha kane ji